Enero kamano maduong' mar yudo thuolo mari machielo matudu kod weche manyien mago mag oimero odiochieng' ni mogik madweni mar aboro kuma bende en odiochieng' mogik ma bende jatend piny otimo limbe mare e gwenge makaluo kuma nochako koda kaunti no ma Migori odhi Homa Bay, Siaya kaka wuono otieko koda kaunti ma Kisumu. Bende wang'iyo kendo wanono to bende limbe mare no onyago olemo e weche mag siasa, e weche mag dongruok. Kamano ema biro bedo twak marwa e chenro mar mine wacho kawuono. Kopogore koda mago wamenyo limbe neno kanyakla kod weche mamoko ma bende wamiyo pek odhiambo masani magin magi. Kwana joma ni kod guonyo mar mpox e pacho kae ochopo ji 4 tok ng'at machielo yangni ni kod tuono odiochieng' makawuono. Jatend piny William Ruto tieko limbe mare mar ndalo 4 kaluo kayamb siasa nenore nolokore e rwak mano yudo kaluo kipimo gi mano yudo higa mag 2021. First semester to nodonjo maber, mano donjo gi nyinga mano reflect in my school portal. To mar second semester kanobiro gi nying ng'at machielo. Japuonjre moro e kaunti ma Migori ni kod achiedh nade mar dhi nyime kod somo e mbalariany tok sirkal chungo miyo omenda mar dhi nyime gi sombe. Machiegni nyinga Jailieta jaloko marwa Elizabeth Otieno kabende kaka pile wechegi iyudo kokale lai marwa ote machok ma en Facebook kanyakla kod YouTube Ramogi TV. Bende inyalo chwalo na ote magi kokale lai marwa ote machok 23600. Migao mar thieth oyango ng'at machielo moyud kod guonyo mar mpox ka koro kwana joma oseyud kod mpox e pacho ka ochopo ji 4. E oboke ne ute fwambo migao mar thieth oyango ni nyaka sani counties mag Taita Taveta, Busia, Nairobi kod Nakuru duto ni kod jatuo achiel mar guonyo mar mpox. Nondo mosetime ka timo nondo ne tuoche pacho ka yango ni ji 90 mosepim 4 oseyud kod tuono ka 2 pok opuodhi. Jowuoth maromo 10,533 bende osepime seche 24 mokalo kendo nyaka sani nondo osetim ne ji maromo 599,380 pacho kae. Onge ng'ata mosewito ngimane ne tuoni pacho kae. Jatend piny William Ruto otieko limbe mare mar ndalo 4 aluora ma Nyanza gi Kisumu kamano oyawa yanga chenro mag dongruok mopogore. Jopiny ma Kisumu norwako jatend piny gi sironyo ka gipuoye kuom gwele sirkal moko kuom jotelo makaluo e migao mopogore kaka jotend migepe. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. E odiochienge mar 4 kendo mogik e limbe mar aluora ma Nyanza, jatend piny Kenya William Ruto ne orwak gi mor kod ilo e boma ma Kisumu e kinde mane oluorore ka oyaw kendo sidho chenro mag dongruoge mopogore. Ne en mor mane ondikore nyakilenda wang' jatend piny kowuoro kit rwak moriwo kwe kod sironyo ma jo Kisumu ahinya to jokondele ne onyise. Jatend piny ne okawo thuolono mar singo ni obiro neno ni chenro mag dongruoge moyaw kendo sidho kawuono kaka senta mar konyo kendo rito jolupo kata rescue center ochopo kare mondo oduok chien masiche mag oganda malalena. We are going to build 5 rescue centers so that we make sure that Lake Victoria is a safe place for our fishermen and a safe place for those who use lake transport in Lake Victoria. Ruto bende olero ni kambirego ochele makibos mane oyao dhi konyo bero pitho ochele kendo nyao chiemo pachoka mondo weche ochele madonjo pachoka kowuok e pinje maoko otiek chutho. Sasa wakulima wetu karibu wakulima 6,000 sasa wako na kiwanda mahali watapanga mambo yao ya rice milling, ndio tuwache kuagiza mchele kutoka nje. Ewi mano ne owacho ni ute manengo gi oyweyo malumumba mane osidho gedo margi dhi neno ni okonyo mama mboga kod jo boda karowere bende biro yudo thuolo mag tije, wach mane osir kod jalupne Rigathi Gachagua. Kwa hii nyumba 2,000 nyumba 500 ni akina mama mboga na watu ya bodaboda. Hapa katika hii kiwanja tutahitaji vijana zaidi ya 2,500 kufanya kazi hapa. Jopiny ma Kisumu
ne opuo jatend piny kuom chenro mag dongruoge moyaw kendo sidho e alworano. Gikwayo mondo sirikal koro one ni chenrogo duto obi okete tim motieki, ka bende gidwaro mondo odwok tije mag kazi kwa vijana. Amor kod jo Kisumo kabisa gima gitimo kawuono. Ker nyodonjo Kisumu, kidi onge, en mor gi luwe koni gi kocha, manyiso ni wamor kode, warwake, wamor kod gik modhi timo. To gik mowacho duto te otim, ok wacho to ok timo, wacho gi timo, mane madhi konyowa. Vijana wote wako na njaa, tafadhali consider bringing back kazi mtani so that our vijana waendelea kupata kazi. Nimesema hivi, baada ya mwezi moja, si ndio, nitarudi hapa na mpango mwingine wa kupanga ajira ya mtaani ya hawa vijana wa hapa Kisumu, hapa chini, na sio Kisumu peke yake, Kenya mzima. Jakom Kenya Nuclear Regulatory Authority Omondi Anyanga toka uthulono mar puojo Nyanza kuom ranyisi marera kod mar mogundho mane giruko godo jatend piny Kenya. An kaka wuod Nyanza ka, kendo kaka achiel kuom leaders ma Nyanza, adwoko erokamano kabisa ne joluowa kendo ni jodak tete modak e Nyanza ka. En adieri ni president kirwako gi mor, en wuod signature. Omiyo maendeleo tete mawayo piny mowacho notimo kendo dhi timo. Mano dhi bedo ranyisi maduong' ahinya e luor mane jopiny omiye karwake. Jatend piny William Ruto ne otieko limbe mare ma Nyanza kod yawo osiptal ma Nyabondo e Nyakach Kisumu, achiel kuom chenrogo mane oyango ni dhi bero weche thieth pacho ka. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Jodak Makondele nowuok oko kar romgi kendo rwako jatend piny William Ruto e giko mar limbe mare mar ndalo 4 e gwenge makaluo. Mor kod ilo, kwe kod nyadhi mane onenore Kondele en ataro mar ng'wech, kite, koko kod iro malugo wang' manoro kwake Kondele dwe mar 11 higa 2021 e kinde mane Ruto limo Kondele kendo jopiny chielo gache gi kite. Jafwambo mar siasa Chris Owino kolono lokruok e kutho mar yamb siasa kaluo tok Ruto nywando ganda luo e sirkal mare kod kido mar siasa mane okwako limbe Ruto kaluo. Nataka niseme asante. Mae ne e lime ma jatend piny William Ruto e kor dwe mar 11 higa mar 2021 e flyover ma Kondele e kaunti ma Kisumu motelo ne yiero mar 2022. Hapa Kondele. Koko, kite kod iro malungo wang' ne opong'o flyover ma Kondele. Tafadhali, please. Higni 2 bang'e, mae rwak ma jatend piny William Ruto ne oyudo e flyover ma Kondele e odiochieng' mogik mar limbe mare mar ndalo 4 e gwenge makaluo. Mor, ilo kod dhano machalo lo, piny gi malo ema ne okwako flyover ma Kondele kendo miyo William Ruto rwak kamar kingi. Amoso jodhurwa untie. Sigu mane ntiere kind jodak ma Kisumu kod jatend piny William Ruto olokore osiep mangita gi del jumbe 3 kende bang' William Ruto wuoyo buch ten migepe mare kendo gwelo oganda luo e lemo pugno e sirikal mare. E bwo tend William Ruto, oganda luo ne oyudo lemo machwe mar telo ne migawo mar omenda kuom thuolo mokwongo kokalo kuom John Mbadi. Mich machielo mopugno mane nyalo medo sukari e kind jokondele kod William Ruto nyalo bedo gwelo mar Dorcas Agik Oduor kaka miyo mokwongo mobedo Attorney General e historia mar piny Kenya kendo Attorney General mokwongo mawuok e oganda luo. Hapa inaitwa nini? Watu ya Kondele. Kumbe ni nyinyi. Kumbe ni nyinyi. Bana. Kwanza mimi niko na kesi kubwa na nyinyi watu wa Kondele hapa. Haki ya Mungu, nyinyi mmenitesa sana. Nyinyi watu wa Kondele nyinyi. Sikizeni. Mukiendelea kunitesa, nitawashtaki kwa baba. Na mukizidi, nitawashtaki kwa Mungu.
Siasa mag anyuola joma chungwa bende ne oyangore e lela e kinde ma jatend piny William Ruto kod josiasa mag ODM ne oparo heragi machon. Ruto kod josiasa mag ODM ne olieko chenro mar tiyo kendo kanyakla motelo ne yiero maduong' mar 2027. I remember we were with you in Serena when we started negotiations for the 2010 constitution. So we are truly grateful. Anka ye ta ye. Kendo Kenya ko ye to ye. So nagi be ko ye to ye. Mon wetena be ko ye to ye. Sigu e kind kweth ma jatend piny William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua ewi siasa mag masawa ne omuomo gode kod aoche kendo chopo nyaka e gwenge makaluo. Jatend kweth jod bura mathoth Kimani Ichung'wa ne ogoyo Gachagua kod tong' mofuo bang' wacho e mbelene ni onge ng'at manyalo keto otego ne Raila Odinga mar tame chopo e State House. Ichung'wa ne owacho ni ng'ata matemo keto otego ne Raila Odinga biro moko e otego makamano en owuon. Watu wa Siaya, nataka niwaulize, iko mtu ama watu wanaweza kuwekea baba mtego? Iko mtu akifikiria utawekea baba mtego, utajipata umejitega wewe mwenyewe. Mabiro bang' Gachagua wacho e chak higani ni oketo otego e alwora ma ka jot maduong' ma jatend piny State House mar dino ne Raila Odinga romo kod Ruto. Rwako makamano bende ne omiyo Gachagua oloko chung' mare motegno ma osebedogo e wi ogai mar ODM Raila Odinga. Unajua sisi watu wa pale kwetu, Rais wa 4 Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia baba ni mtu mzuri, tukabishana na yeye. Huyu rais wetu amekuja amesema baba ni mtu mzuri. Sasa marais wawili wakisema baba ni mzuri, mimi naweza kupinga? Naweza kupinga? Hata mimi nasema baba ako sawa, na tunasema baba aende Afrika. Oganda luo bende ne omoko mach dala jo Kenya Kwanza bang' rwako jalup jatend piny Rigathi Gachagua gi mor kod ilo. Ataro kod paro mag ji mathoth, Gachagua mana ka William Ruto ne oyudo rwak maratipo kata odoko ni osebedo ka ogoyo siasa mag soko wang'o gai mar ODM Raila Odinga. Kodele ni nyinyi, Kodele ni nyinyi, Kodele oye. Rwak mopoto makamano ne omiyo Gachagua ochiew kogwen kendo rieyo dende e wang'a peyni ma Kisumu kuom thuolo mar ndalo 4 ma osebedo kaluo gik ma osebedo mana ka otimo e gwenge mag masawa. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Aton Jene Dorcas Oduoro wacho ni odhi kawo ting' mar chung'ne apisa mag piny owacho modonjnegi kod keth mag rocho ratich jong'anyo e kinde ng'anyo mar rowere mago mag Gen Z. Ma tok riwruok mar bunge le Mwananchi chopo e doho mar pinje Afrika ma Ugwe kodonjone piny owacho ahinya moko kuom jotende. Jokanyo mag bunge la Wananchi ochwalo bura e doho ma Afrika ma Ugwe boma ma Arusha ka gidonjone piny owacho kuom rocho ratich jong'anyo e kinde ng'anyo mag rowere mag Gen Z ka giwacho ni gisemedo yudo nonro mamoko matego burano. We have also put in an application to introduce new evidence that we have received from Kiambio slums. All this strengthen our case, presenting a high level of possibility of convicting individuals who are accused of command responsibility for the crimes that were perpetrated within the Republic of Kenya. Giwacho ni gidonjone jokanyo mopogore mag piny owacho ahinya kaluwe koda wach ni jokenya moko pod imako kendo ilalgo e tok chik. We have also put in an application for the indictment of 5 individuals that we believe that bear the greatest responsibility so that they are individually held culpable for the atrocities that were perpetrated against the people of Kenya. Aton Jene Dorcas Oduoro owacho ni apise oikore mar chung'ne apisa mag piny owacho modonjnegi kowacho ni apise dhi tiyo kod apise mamoko mag chik pacho kae. The law is supposed to work for the people, not people for the law. So whatever we do, even as a government, it's supposed to be in furtherance of the interest of the people.
all of us. So nobody is working for the government. Even the government is working for the people. Omedo ni obiro neno ne piny owacho oluwo chike duto mag doho ka achiel kuom ng'ur mochwal en sundo piny owacho mondo oluw chikego. The law requires that we obey court orders. As and when an occasion arises, I will urge everybody, not only the executive, everybody and all of us, to obey court orders. If we find that they are difficult to satisfy, we have an opportunity where we can still go back to court to ask them to review. Where compliance is difficult, you can go back to court and ask them to review the requirements of our compliance. Owacho magi e kinde nyasi matiego jopiny ewi tije apise motimore Sharia House e boma ma Nairobi kosingo yawo bedene e counties duto mopogore kod 12 masani ginega peace. It is proposed to expand our key services to all the 47 counties, thus making our services more accessible to the people. And the government has pledged to support the Office of the Attorney General to be in all the 47 counties as required. Ogai maro kinde Faith Odhiambo mabende no yuoro e nyasi no okwayo mondo kas chenro mar chwalo chenro mag chike mondo bede mbui kowacho ni mae dhi konyo e jiwo buche jopiny kendo nyiso ler mar yalo buche pacho kae. And as we look at this open day, I urge that even as we work towards digitization of the registry of marriages as well as the public trustee office, it will enhance access to justice, that members of the public may be able to search and get information, and as well as the advocates on the side will be able to aid the members of the public to be able to facilitate any transfer of properties of their kin in record time. Jokanyo mamoko manochopo e nyasi no opoyo chenro no magiwacho ni en mokwongo e apisno kendo nyiso ni apisno oikore mar tiyo ne jopiny ma onge pando weche. Eighth Attorney General is the first one to have an open day. Say something about the way in which this department will be run going forward. As individuals and as practitioners and people who are involved in different kinds of service delivery, to open ourselves up, to be vulnerable before the people, so that the people can participate in the work in which they are involved. Jatend jotije sirkal Felix Koskeyo yangeni ng'anyo mar jopuonj sekondar mar Kupet timore ataro mar chik kendo jopuonje go nego doge tich mapiyo piyo. Koskeyo yango ni piny owacho osewinjo ywakgi e winjruok margi kod sirkal kanolose kaunti ma Nandi. Omedo ni sirkal oketo kenge e neno ni chenro mek somo e skunde mapacho ka okorochore ka jopuonjre ikore ne penj mopogore mag giko higa. Komachielo jotelo mag riwruok mar Kupet onyono ka tiendgi ni ng'anyo pod nitiere ka gilose liel moro e kaunti ma Vihiga. Jotelo go yango ni ogibidoke tich nyaka chieng' gidonje e winjruok mar doke tich ayanga kod sirkal. The only thing that I want to do is to urge the teachers, to urge the officials, to allow our children to continue being taught, to allow the children to continue being taught in class, and whatever issues that they think are not been fulfilled to their satisfaction, and perhaps they are outside CBA, TSE, Ministry of Education is ready to sit down with them and sort it out. You cannot call off the strike without a document being signed. So hiyo tunasema mpaka iangaliwe. Imagine kuna walimu walitoka TSE wakapelekwa Public Service Commission, wale wa technical subjects, wenye walikuwa job group L hata hakupewa job group M, walipelekwa straight to job group N kwa vile walikuwa wamenyanyaswa in TSC. Imagine stagnating for 15 years. Ndio TSC imeitwa Teacher Salary Commission, na tunasema hii mkomo inaendelea. Chenro manyien mar siro somb jopuonjre mbalariany mong'ere kaka University Funding Model
pod medo kelo wich bar ne jopuonjre mathoth. Tracy Stacy Nembi ma en japuonjre mbalariany ma Bomet en achiel kuom jopuonjre moseyudo pek. Stacy nooro kwayo kendo miye omenda maromo siling 83,000 kaka ne oyudo omenda ni e semester mokwongo e hike mokwongo. Stacy monego bed ni donje hike mar somo mar 2 pok ochako yudo omenda ni kanonro mage e mbui bende okoriere. E waloso kod migawo mar somo moyango ni mano mana achiedh nade mokel koda kikruok e mbui ka gisingo maneno ni Tracy odhi nyime kod sombe. Jojuma ni kod mathoth. Bang' yudo thuolo mar tiegruok e mbalariany ma Bomet e higa mar 2013, japuonjre Stacy Nembi ne obedo kod mor mar chopo lek mare mar somo. Ne oro kwayo mare mar manyo kony mar omenda mar somo ma ichiwo kod piny owacho ma idendo kaka University Fund, kama bende hape ne ber moyudo omenda maromo 83,000 e semester no ma okwongo. Mae ne omedo kelo fuong'ruok ne en kaachiel kod familia mare ma bende nweng'o ne ni piny nikech koro janyuolne onego chul mon omenda maromo 35,000 e higa ka higa. Semester ma okwongo mar somo mare weche ne odhi makare nikech piny owacho ka okalo kuom chenrono mar University Funding ne oro ni omenda ni maromo 83,000. Kata kamano, ka oromo semester mar 2 weche ne ochako bagni. Stacy ok noyudo omenda no ma ichiwo kod piny owacho maromo 83,000 e semester mar 2. Ka mbui ne kata portal ne bende ne nyiso mana nonro ma japuonjre machielo masomo mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga. First semester to nodonjo maber, manodonjo gi nyinga mano reflect in my school portal. To mar second semester ka nobiro gi nying ng'at machielo. Ma school to pok government ong'eni oserona pesa to school to pok oclear koda nikech the details are not that clear. Gi nying ng'ato mane be oketna e portal mamara, including picha mar the person. To ng'ani no somo Jaramogi, of which school no bene ni e portal mamara. Okang' mar Stacy mar manyo kony mapiyo ne ogore Luanda. Penj 2 ok ne otimo e semester mar 2, gino manochuno janyuolne mondo koro us lomro kochulo omenda no ma odong' maromo 83,000 ma onego chul kod piny owacho mondo eka ne otim penj mamoko. Janyuolna kuom sani osebet piny otuo, en gi lung problem. To nochune mouso lo mondo chul pat kaka en janyuol no nyalo chulo mondo anasom. Koro kochopo that part of the government to margi ok nodonjo. Wuon mare Lamik Nembi wach ni rem mar piny owacho mar oro ni nyathine ni omenda maromo 83,000 osemiye pek ma okalo. Ne ka ging'iyo portal ne pesa ne onge, ne ntiere mathin. Koro mar government ne onge, ne ok oter. Koro nyathi ok otimo penj. Koro kane gikendo second semester ma koro ne giloro godo higa, an kaka janyuol na chulo pesa na 83,000 mibandhe ni en mar government. To government be manokawe e new model mane wacho no kelne. Koro banka na sedi Huduma Center to jo Huduma nokona ni ginok gidil gi scholarship, gin gidil gi loans magimiyowa. Koro ne gimiya namba moro ni ago, including the email. Koro kana go namba ni ok nodonji at first. Sani to nodonjo to ok make. E odiechieng' manyoro ma tarik 30 ma dwe ni mar 8, japuonje ni koro ok ne nyalo nonro mage e mbui mare kata portal. Nyaka sani japuonje ni onego bed ni koro se kata dok e sikul. Kata kamano, bedo ni koro pod ok onyalo omenda ma odhigo sikul koro miyo okwamo pacho. I'm supposed to report back to school. To osetama nikech onge gimoro amora. Wakwa need that scholarship desk mondo bed Huduma Center. If any case you have any issue, enyalo dhi to gi respond. Koro na kwa ni kanitiere joma nyalo konya mondo nyathi na osom. Nyathi pok odhi skul nyaka sani an kode ot. Laktar Samuel Siring matiyo kod migawo no mar somo wach ni midhiero ni ma japuonje ni okale nyalo bedo ni okel kod chochni mag mbui. Kata kamano, odhi kawo okang' mar ne japuonje ni nonro mage koro bedo makare kendo yudo kony mapiyo piyo. George Juma, Ramogi TV, Migori.
Riwruok moro mok mar piny owacho mong'ere kaka Polycom Girls ne obago nyasi mar dhialo nyiri kod mine mosebedo ka kedo ne ratich jowetegi e boma ma Nairobi kaka yor miyogi jip. Ma en ting' mar riwruogno kawo mar puonjo joma nyiri manobedo mine katindo kod mago mane oroch ratichgi kaka ginyalo ritore makare e weche mopogore. Jafwambo marwa Cynthia Onyango nolimo joma nyirigi e kinde nyasino kendo miyo waler. En nyasi mane okelo kanyakla rowere mathoth mawuok e Kibra e boma ma Nairobi. Nyasi mane omiyogi thuolo mar ndiso tuiche kido mar Nya-Afrika ka ginduso miel gi mor ka girwako achiel kuom jotelo ma osebedo ka miyogi sir mar wach makweyo chuny. Bedo piny winjo wach matinende ne ochiego adhonde mane omiyo moko kuomgi ok ne nyal pando pi wang'gi ka giparo moko kuom midhiero ma gisekaloe. Neno lit e lenda wang'gi ne omiyo manyo thuolo mar bilo wach kod moko kuomgi e ng'eyo matut sigandgi ma omiyo ne giriwore kod riwruok mar Polycom. Hilda Ombero ma Nyarasembo miya sigande ma omiyo sani okedo ne ratich joma nyiri. Kaka naneno ka seche moko jogo go mamwa ne dwaro pesa ne koseuso ne gikong'o, seche moko gimoro amora nyalo timore nikech mamwa ne onge gi ng'at manyalo dhire makonye nikech ging'eyo ni ma jakong'o ma onge gima nyalo konyago. Though ne an nyathi, gima nanyalo timo onge, babwa onge, there were no people around us to help. They were assaulting me sexually pia. Koro ineno jomoko biro giwuonde ni gidwa metho to karo gidwa metho, gidwa mana muli. Seche moko ng'ise ni kelna kong'o e tok ot kae to ka ibiro to ok kong'o nok gidwa, gin gidich mana gidendi. Sigand Hilda chalo gi mar Sumba mane oneno joma nyiri ka iketho ratich gi giwuonegi kendo kamine bende igoyo gino mane omiyo oyiero kedo ne ratich joma nyiri. My mom is like mama wa kijiji. People bring issues to her. People come, a girl will come, my father beats me up and tells me how useless I am and all that, and that girl will have to sleep in our house for a week. I have seen women being beaten and staying. If something is oppressive to you, it's oppressive. If it's not, it's not. Okay? And we cannot invalidate your experience just because you're a man or because you're a woman. Kaka achiel kuom joma oseyudo lokruok kowuok kuom chenro mag riwruogni, Lavenda Kinyi mane obedo miyo kapod tin goyo erokamano. This journey has been so impactful to me because when I was starting it initially, I wasn't that confident. I didn't have that courage to stand in front of people and maybe say something. But I am so I'm even amazed today that I've been able to stand and say something. Etemo jiwo arita kod kedo ratich joma nyiri, jotelo ma osebedo katayo chenro ni oro ote makende ne oganda duto mapacho ka, kendo jiwo joma nyiri mondo bede opara manyime e rito ratiro mar oganda duto mapacho ka. The beauty is when they come into this space, they get empowered, they get encouraged, and then they begin to know and appreciate that the story is not just about, I'm not the only one in trouble. There is nothing as fulfilling and as calming as that. Knowing that in this whole wide world, these problems that I have, I'm not the only one. You can actually see the person who has made it. It is actually up to us, Jomadongo, to just try and direct. What inspires me is that the young girls, young women in this space are very, very inspired to learn and to understand. Kwa hivyo ya opachi, mondi chak teach, manyalo kelo lokruok e ngimani. To kendo ng'ama nyalo mako lwete. Nyaka nene kaka joluo wapuonjore kuom dewa, ne wapuonjore kuom jok mosetelo mbele wa. To nitie kama gino ero rumo oko kae masani koro wasomo mana internet gi gik mwanene e ong'we yamo. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Erokamano ahinya Cynthia Onyango kuom ripota machalo koda mano mabende tero wa yweyo mokwongo e chenro mar Oimore. Erokamano ahinya Mark Aluka japenga achiel kantiere Bom Center wacho ni nene yo makare kata man iwacho ni intiere koda nyaka giko. Erokamano ahinya Joseph Ochieng Abaja wuod Okirobez wacho ni kete manera Ramogi TV ka intiere Sembora Rieda e county no Masia. Steve Andiwo wuod Dero Makadem amor gi chenro mar Oimore wacho ni Ramogi TV ler kabisa. Kama chielo wacho ni Ramogi neno maler kendo amor kata kamano Ruto ko yie gi baba to wan be koro wayie kode. Erokamano ahinya Makika intiere Dunga. Oloch from Kanyidoto mariwa Ramogi TV mall mayom kwa serikal mondo ngi strategies mag duoko piny wacho ni high demand mar pesa mabende ikwayo ne weche go mag somo. Ahinya iwacho ni mondo ongi loso weche mag help band kata universities band wacho ni
lith lwedo ok romre ne ji duto tero kamana inya kuom ote mari. Machielo mabenda neno en mari min ogada ka Migori wacho neno Ramogi maler kabisa. Victor from Migori wacho ni nitiere position to help Tracy mondo o apply ne second semester. Ero kamano maduong' bong'ia ne kaka watude kodi. Kama chielo wacho ni jopuonjo weng'anyo matam mar adek mano Humphreys kantiere Osako. Ero kamana inya kuom otego eko duto. Joshua kawuok Rapedhi mano wuod Benta. Ero kamana inya agombo na doge school alemo ni mondo ochul jopuonje mano Godi kata Gordon mae piny oyi iwacho ni piny oyie iya Malera secondary school. Ero kamana inya ka piny oyie to mondo ochuli jopuonj mondo idog e school. Wadhi mane yweyo machoki kidhi mabor pod wadugo gi mamoko. Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni I'm an engineer by profession. Shambiki ya Fieta, nilianza kucheza mimi na pesa kidogo, nikimprove kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika pahali nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana. Nimeshinda 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check. Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kikavito na pia nitaendeleza mambo zingine zangu. Win big in seconds. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. I decided that I will empower my house manager completely. It was on a 3 billion balance sheet when I joined. By the time I left, mid-year 2024, the balance sheet has gone to 1.8 trillion, according to the published results. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mundiudi thumba marubela kakasikiza tumimari indiro *812 *784 reli kata ash Ramogi TV odhiyo thume duto. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mararieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi to ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu.
Machiegni kendo kaka okang' mar tieko midhiero ma jo bodaboda osebedo ka kaloe, riwruok moro mong'ere kaka Digital Boda oloso kitudruok manyasani makonyo jo apiko e kedo kod midhiero gi kendo bero ngima jo bodaboda ma pacho ka. Jogo boda ywak ni moko kuomgi osebedo ka wito ngimagi kaluwore koda monj mar jonjore ma kinde ka kinde. Samoro bende gikoso tije kaluwore koda piem mathoth e sekta mar wuoth, kendo seche moko inenogi ka jokuoye gino mosebedo ka duoko chien chia mar tij riembo apiko. Jafwambo marwa Cynthia Onyango nonoro matut ewi kaka lony manyasani no biro kedo gi moko kuom midhiero ma jo apiko kale. Okinyi mang'ich, gichiewo kendo gichopo e tich ka geno margi maduong' en yudo tich kendo bedo gi thuolo mar kelo chiemo pacho ne anyuola margi mana kaka joma moko. Ma opogore gi jowetegi mamoko, jo apiko gi omanore gi kit tudruok manyasani makonyo gi kedo kod midhiero ma osebedo ka thiro chia mar sekta ni mar wuoth. Watiyo gi yore manyasani mondo mi wane ni jowa ochopo kuond madwarore sama nyalore, kendo wan gi yore mag wuoyo ma bende okinya kwamo e kor ndara. Mana kaka obila bedo kod tudruok, gin bende gitudore mar ng'eyo arita mar gwenge ma gitere jowuoth, konyo jowetegi mayudo masira mar apaya kaachiel kod chiwo arita makare ne jowuoth ma giting'o. Sama watimo tich, wan gi app moro mwaluongo ni Zelo, en walkie talkie. Ochala kaka gimoro ma jowa marito kwe tiyogo ka. Koro sama adwa ting'i tapenjo ndara maluwo ni to yo mabire no chal nade. Koro idhi kona ni yono ber. Kokona ni yono ber, tadhi gi yono. Gimomi wapuonjore watiyo gi mae en ni mondo mi kopo ni wadwa yudo ajali, twaluongore piyo piyo wanena kwa konyo ngimane, to gi ngima mar customer moting'o mondo mi ochop kama kare. Bende wakonyore gi kopo ni ng'ato nigi shida moro amora e kor yo, wakonyore gi mae, wawuoyo mondo mi wane aka wakonye e yo moro mayot. Ok en mana yore mag arita kende, riwruogni oketo okenge makare mar neno ni jogo ma gin go e riwruok ochiwo luor ne jowuoth kendo keto e tim chike duto mag apaya kaka yo achiel mar duoko chia e tijni ma ok osebedo gi nying maber. Kendo bende wang'iyo ni jowa obet maler, jowa oluwo chike moket mag apaya. Kendo bende jowa mana kaka gin jogo mong'ere gi sirikal, nikech gin jogo mawacho ni gikawo good conduct. Good conduct en gima sirikal ema chiwo, mondo mi otas no en ni iler pamba. Ka opogore kod bero tudruok e kinde mag tich, bende giloso thuolo mar lamo kinyi kod odhiambo ka gikwayo Nyasaye mondo oritgi kendo medgi yuto e tijgi. Kifika saa 3 usiku hiyo ni masaa yetu ya maombi. Hata asubuhi saa 1 ni masaa yetu ya maombi. Nikech mano kore karo mar lemo. Samoro aneno ka jo boda boda ok lem. Wan koro kanye ka mwaleme, pastors waduto te wabiro kanyo ma walem kanyo. Mondo ng'ato bed achiel kuom jogo manitiere riwruogni, nyaka otim andika mong'ith kendo nonro mare mar njore kod bedo jaratiro non malong'o. Ka bedo jakanyo miyo jokanyo thuolo mar yudo kony e kinde mag yudo midhiero e yorgi mar tich. Kuonde mwadhiye iyudo ka wase yaro bedewa ma nyaka yud ka nitiere ng'ato me area midhiyeno. Koro ka wawuoyo e redio to iwacho ni adhi kama. To ng'ama ni kucho cha nyalo res nyisi ni ibiro e area mana. To nyisi ni kamidhiyeno rach kik idonji. Jo apiko ma osebedo e riwruogni mane walosogo pako ahinya ber magiseyudo. You are able to differentiate a normal rider, the normal boda rider, from the digital rider. How? You are able to log into a database that is bikers.co.ke. You enter the particular number plate of this particular rider. You are able to know that indeed this is a genuine rider who has come to take me to my next destination. Ponono ni achiel kuomgi oyudo masira mar apaya kendo koso yudo kaka onyalo konyo familia mare, jokanyo e riwruogni biro kanya achiel mar konye. Unapata kwamba mtu yeye ndiye breadwinner na ameumia ako kwa nyumba. We normally come up with a certain amount and we contribute through the association. And then we present our contribution ili tu kumwezesha huyo mtu ajimudu yeye mwenyewe na familia yake. Erito chenro mag riwruogni, jokanyo idwaro mondo gol omenda matin juma ka juma ne agulu margi kaka yor bero ngimagi sama gine tich. Pale kwa wiki moja kutosi sana, kwa wiki moja uchape tu kazi yako, ukuje pale ulipe kama as low below 100 shillings. Na pia kuna ile kidogo vile ukiona wameng'ara hivi, ukiona vyaelea jua vimeundwa, so lazima pia wagaramike kidogo. Riwruogni ma osendiko ji ma ohewa 4,000 e boma ma Nairobi kende, kendo nigi badgi e boma ma Kisumu, Eldoret kod Mombasa, oting'o ji ma opogore
kendo ageta margi maduong' en kelo lokruoge ma owinjore e sektano mar wuoth. Kikundi yangu naweza kusema ya kwamba ni watu wamesoma sana. Juu hata hapa kuna mtu ako na bachelor degree. Kaluwore kod ber ma jogo manitiere e riwruogni oseyudo, ote margi maduong' en goyo erokamano mathoth ne jatendgi kuom kit telo maber ma osechiwo. I thank God for our CEO because he's the one who has brought everyone together. So he understands everyone. Anaelewa mimi kama mtu as a person, as an individual, na anaelewa another person regardless of whatever you do. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177. Account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Bende injandi kuwer, jatungwer, jachanwer, publisher, jalostum kata jathumo won. Samoro injandik sinema, jalos sinema, jatuk sinema, jagobuk chapa kata jalombjiko kaletuke mineno. Ka injal makamano to kara Pavrisk e dalani. Duol mar Pavrisk kende emopodhi e Kenya kaindi, kaka jogo mateo tije duto moten rekod moro ganda eneno ni nwengo mari kata royalties ni ochoponi e samo winjore. Kuom mano, ndikri kodwa kawuono mondi mong bedo jakanyo maro kuom decha dek mokwongo nono maonge chudo mora mora. Gwel mbui mar pavrisk.or.ke/login mondi ndikri. Mondi nge mathoth, limbui mar www.pavrisk.or.ke kata yuano tol e namba 07174774477 kata 0732722 Parni rieknigi nyaka chul maber. Performing and Audiovisual Rights Society of Kenya, Pavrisk, revitalizing royalty management in Kenya. Ligi imerudi. Your favorite team na players wako back in action. At Shabiki.com, kila siku ni siku yako. Weka bet yako ya 49 bob on at least 3 games na ukamate free bet ya 100 bob leo. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho neria marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasikwiri ni okan mama ukiche kilunga gi nyingno ero. Mama nyisi. Riwri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo. Lakini nitie kuma kete mami. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Baba shuka leo. Nyasaye ber kendo romo adenda. Wagweli mondi bed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo erit chunyi. Paro mora mora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare. Keti embele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod the Chwalist Won, Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili kalo. Kochakore saa 12 okinyi. Manera Mugi TV.
Nyakwa Ramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jakom Dwawacho. The opposition, nothing like Supreme Court. Oliet Nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil ka del war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak mago Ratil piny. One was got no opposition. One was got no opposition 50 years. Mayo kiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penja bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nus otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Ka ikelo ni kod George Bati. Kik bai. Chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pacho ka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kana state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tili iro tich ka. Kendo in gi duola embaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. Authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Teka video na post pale NGC. Kochopo ngeso ka ngeso, sang'wen otieno. Ikri mondo ibed gi mor kendo ilo, kiwinjo kendo ineno chenro mar thum dag mor. Kama nyasi bironi e ot kama intie. Wayudo lind Ramogi Nyanyakach, katayo chenro gi DJ Kolo Call Instrumental. Thumbe mamit, jower kod jomiel, ma chenro ma ok diher ni obai. Ket alama e kalenda mari, kendo warome chenro mar thum dag mor. Atieno, tani maliza